Ma en penj laktar chenro mabiro ni achiel kachiel kaka Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi wagombaka wapuonjere wanyalo ng'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Yena mundo miarwake wendo wa entiere gwenge mag Kisumu. Obwiso ni nyinge nga en Nyakanye olony e thiedho kata puonjo weche mag tuoche mage kaito wadonje twako kwa ketho kinde. Machiegni penj laktar. Atimo mos ok anyal winjo laktar marwa kata kamano wabotema ne kendo bonyiso ni nyinge nga en Nyakanye olony e weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Kata kamano kanyalo nge konyange kama tin ka wang'iyo gi marach kod duole boma ma Kisumu to daher mondo miangek ni wadwani mondo mwagombaka kotendre kod chandruok kata tuo mar pneumonia. Tuo mar pneumonia thothne ji wacho ni kako thogo nyathi, kako yogo nyathi kod weche makamago nyalo miyo nyathi chandruok mar tuo mar pneumonia. Mano bende en adiera. Po nono ni tuo mar pneumonia ok othiedhi e yo makare kata e seche mowinjore to en ang'o manyalo timore ne nyathini. To bende wanyalo ga penjore penjo mang'eny mokalo. Niyudo ka thothne nyithindo matiere bo higni 5 kata nyithindo mayom nyalo hinyore mapiyo piyo kotende kod tuo mar pneumonia. Nikech ang'o magi gi moko mathoth e chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. Watemane kendo. Machiegni penj laktar. Erokamano Ruth. Kuom rwaka e studio kae. An nyinga en Dr. Achieng' Adem. An Nyarasembo to alony e thieth mar nyithindo. Nyithindo matindo nyaka higni 18. Abiro kuomo koa Kisumu kae. Erokamano ahinya amor mokalo mar bedo kodi daktari kendo kawuono daher mondo mi puonj oganda wa kotende kod chandruok tuo mar pneumonia kuom nyithindo. Moro kapok waketo nyithindo wang'eni ni tuo mar pneumonia en ang'o, otimo del nade kata wariwe tuo mar pneumonia kod nyithindo mapod tindo. Erokamano Ruth kuom penjo mabeyogo. Koro pneumonia en tuo mar yamo ma hinyo obo mar nyithindo gi joma dongo. To nyithindo matindo ma pok ochopo dwe achiel ma nyaka higni 5 ema hinyre moloyo e tuo mar pneumonia ni. To gima timre ni nyithindo go chako fuolo to gigamo yweyo to muya ok donje obo maber. Koro oxygen ok nyal chopo e the rest of the body e del maber. Emomiyo gihinyore to kok gichopo hospital mapiyo piyo to ginyalo hinyore ahinya. Moro kapok wadonje ranyisi mabendi setemo ngekonwa amor koda ranyisi mimiyo jonyuol kotende kod chandruok mar pneumonia. Wantiere kod obo, wantiere kod kute mag pneumonia. Kute mag pneumonia gidonjo e del nang'o kaeto seche mapok okelo ranyisi ma itemo leronwago ang'o matimore e del ka ang'o matimore e obo ma ang' nokel chandruogegi. Okay. Koro kute mag pneumonia gi ginyalo bedo kaka bacteria kata viruses kata samoro en kata fungi. Koro gidonje del ka nyathi oyweyo muya man gi kutego kata ntie kute moko modak e gi e iye ma koro ginyalo dhi nyaka e obo. Koro ka kutego chopo e obo ntie bage matindo tindo makano muya e obo kanyo. Koro gihinyore to ka gihinyore kanyo gibedo gi gimoro kaka pi. Koro muya ok donj e obono maber. Koro muya koko donjo to koro ok ginyal dhi e del maber. Koro gima timore en ni oxygen exchange e obo kanyo ok timre maber. To muya ni emitiyo gi del ema del tiyogo for the processes mang'eny madhi mbele e dend nyathi. Koro gima chakrega ka air sacs go chako hinyore nyathi chako ga gi fuolo. Koro ineno ka nyathi nyalo fuolo
to ahonda te ok en pneumonia, nitie nyalo bedo gik moko mang'eny. To kineno ka nyathi fuolo to ogamo yweyo, ineno kothagore, samoro dende chwakore, ok ochiem maber kata kong'ok ting'eni koro nyathini nyalo bedo gi athung'a mar obono, ma luongo ni pneumonia ma kawuono ni. Yeah. Thothne e kor gweng' iwachoga ni ka nyathi owe koyo kata ka ok ofunde maber kata ka po nono ni oluoke gi pi mang'ich to nyalo kelo ne chandruok mar athung'a mar obo kata pneumonia. Ileronwa ni onyalo bedo kudni mar virus kata onyalo bedo bacteria. Ng'ich ma wathoro ga tudo kod pneumonia ni ento wagole kanye, to be nitiere tudruok moro amora mar ng'ich kata koyo kod nyathi moko fund maber kod tuo mar pneumonia kata mar athung'a mar obo? Mano penjo modimbre ahinya. Koro ng'ich hie ok kel pneumonia. Kaka wasewacho ni pneumonia ikelo gi kute. Kata mwawacho ni ka nyathi otuge koth to onyalo yudo pneumonia, nyathi moko bo maber to nyalo yudo pneumonia. Koro gigi hie to ok kel pneumonia pase. En mana ni nitie samoro ma ka ndalo ng'ich kata koth ng'eny, iyudo ka ji bed kamoro achiel to koro giyweyo muya achiel. Koro ka nitie ng'at ma nigi pneumonia kuma ji obede mang'eny kamano nikech wach ng'ich ni ema koro kutego nyalo keyore. But wacho ni koyo kata koth kata kokifundo nyathi maber to nyalo yudo pneumonia, mano to ok en adiera. Wacho ni pneumonia ikelo gi kute. Wabobedo kod picha mar obo nyakwara Mugia Jwang', kae to wang'e ni fuoni mopogore opogore mag obo. Iwinjo ka daktari wa onyisowa ni air sacs gi kethore ka kute mag bacteria kata virus odonje. Air sacs gin kidieny mane e obo ka to iwinjo ni ka ponono ni ji ofundore to nyathi ogamo muya mantiere kod kutegi to nyalo bedo kod chandruogni. Seche mwayudo picha mar obo, moro nyalo leronwa gimomiyo iwachoga ni orach ahinya kod nyithindo mantiere bo higni 5 kata nyithindo mayom, daktari? Koro erokamano Ruth kuom penjo no kendo. Koro nyithindo matin ma pok ochopo ma ikonyuole ka pok ochopo dwe achiel gi nyithindo ma pok ochopo higni 5 pod gitindo, ma koro air spaces ma iye obo kanyo pod tindo ma koro kaka gitindo no to gihinyore, koro oxygen be ok donj maber. To nyithindo go be immunity gin piny ko pim gi kaka gi joma dongo. Koro nikech kaka immunity gin ok tin, koro kute gi kodonjo ema koro kelo tuo manyalo hingo gi mohingo ka gidonjo ne ng'ama duong'. Emomiyo nyithindo matindo ma pok ochopo higni 5 onego wang'i maber, to onego bed ni wang'e ni kineno ka nyathi osechako bedo matuo matin, ok warit nikech onego bed ni ing'iyo gi piyo kapoka gibedo matuo ahinya. Erokamano. Ilere maber mokalo. Nyakwara Mugia Jwang', intiere kod nyathi ma pok ochopo higni 5, ng'eni nyathini rateke mag dende pod ni piny kata immunity mar nyathini pod ni tin, oboene pok otegno maber, air spaces go pok otegno maber, maka kute gi nyalo donjo to nyalo ketho gi mapiyo. Wantiere kod picha daktari manyiso obo. Daher mondo miwuothe kod nyakwara Mugia Jwang' ni kotenore kod picha ni kuon mane kata fundi mage mag obo ka ama thoro kethore ahinya kotenore kod kute mag pneumonia? Erokamano Ruth, we warit picha. Okanene koma ntieni. Erokamano. Koro king'iyo picha ni akia nachung'i. King'iyo picha mar ntie side ariyo, ntie healthy lung. Picha no lalnwa kendo kiyie tiduok nago mondo wane maber.
Erokamano ahinya. Seche ma wang'iyo pichano nyakwara Muge Jwang'a en athung'a mar obo kuom nyithindo kata pneumonia. Kawuono wayudo kacha ni tuo mar pneumonia ok bi nikech koyo, to obiro kotende kod kute ma bende nyalo fuye kor muya ka to bende wayudo kacha ni nyithindo mantiere bwo higni 5 dendgi pod yom, ratekegi mag del ni piny, omiyo kutegi kodonje oboegi to nyalo kelo negi chandruok. Daktari, ok ang'eyo ka ineno pichano inyalo tiyo kode? Ruth okane pichano. Okay. Aneni. Erokamano ahinya daktari. Kata kamano nyakwara Muge Jwang'a inyalo oronwa ote machuok namba mar SMS en 23600 kinyalo bedo kod penjo moro amora kotende kod athung'a mar pneumonia. Wang'iyo kacha ranyisi ni mulonwa kacha ahonda, imulonwa kacha athung'a. To thothne ahonda kachiel kod athung'a gin chandruoge mathoro mako nyithindo. Kochopo kanye daktari ma ng'ato nyalo fwenyo ni nyathinani ok en athung'a to en athung'a mar pneumonia, kata ka en ahonda to en ahonda mar pneumonia? Erokamano Ruth. Koro nyathi nyalo chiew to chako fuolo. Koro daher ni janyuol man gi nyathi ni ong'e ahonda ni nyathi ma fuolo ni oyueyo nade. Kineno ko oyueyo matek moingo kaka oyueyo ga pile. Kineno ka gima ogamo muya, ineno ka gima othagre, king'iyo ka kore tineno ka gima kore thung'. Nyathini be ineno ka samo chako fuolo ni ok onyal chiemo, chiembe tek. Samoro onyalo bedo ni ong'ogo gik moko temo chamo. Kasto kendo ool kabisa ma ok en kaka en ga pile, ok otug maber. Ka nyathini nigi ahonda gi gik mapimogi, mano to onego bed ni ing'eyo ni nyathini ahonda ni ok en ahonda matin. Ber ka itere ka daktari mondo otem ong'i ka onyalo bedo gi pneumonia. Gima duong' kae ok en ahonda kende, ing'iyo kaka nyathi bende yueyo. Nikech nyathi ma in go ing'e kaka oyueyo ga pile pile. Koro kineno ka yueyo ne chal ka gima ng'adore, kata samo yueyo no inyalo winjo koyueyo matek moingo kaka oyueyo ga pile, mane ming'e ni mae ok en ahonda matin. Ber ka itere mondo ng'iye. Mama, en gima onego bed ni janyuol ng'iyo kuom thuolo marom nade, ndalo 2, ndalo 3, juma, koso tek ateka ni neno ka lokruok nitiere dend nyathi, to ber kidhi e osiptal? Ipenjo maber kabisa. Mae kineno anena kata ok irit ndalo 2, ndalo 3. Kinene kata godiechieng' tineno ka nyathi opogore ni kaka en ga pile pile, akwayo ni iret ko hospital. Nikech ka ok idhi mapiyo piyo, nyathi nyalo ingre ka pod in kode ot. Koro ber kidhi mapiyo piyo. Kik irit ndalo. Kik irit ndalo, kik irit jumbe. Kineno lokruok moro amora kuom nyathi tem matek ichop kode e osiptal. Nikech nyalo chako kaka ahonda kata athung'a, to moro en tuo kata athung'a mar obo wadendo pneumonia, ma bende wabong'iyo ni ponono koko thiedhe to nyalo timo nyithindo nade. Wakaw yueyo, kik dhi mabor, kik isudi. Ka waduogo to wabo chako kod oteni. Namba mar SMS en 23600. Mondo yudwe ndani kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star ang'wen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi. Wabiro ire mondo itang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama, mang' moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori. Wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo.
This is healthy. You know, rechangi nutrients mang'eny, but keto deep fried nutrients go dhi. Kichwake mang'eny nutrients dhi. So that's why what you kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jailieta juma ka juma, mano kanyero tich adek, ka bende chendo ni inuoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong na kaka mabe tuoche dong. Watemo ng'iyo ni ginang'o ma jogo ne timo chon, ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no bet go kanyo jwala no ok tow piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem marango mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni ginang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Piny chalo chiro, igo e nengo, ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwa ni time. Magi gin penjo nyakwaro Mgajwang' madwaro duoko, to ka ema wabiro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo athung'a mar obo kata pneumonia, ok wakete kuom joma dongo to wang'iyo kuom nyithindo. Wantiere kod daktari wa entiere gwenge mag Kisumu, osepimonwa ni kute mag makelo pneumonia ginyalo bedo bacteria kata virus, ok en koyo, ok en madho gima ng'ich, bende ok en koth, to en kute gi malandore ahinya ka ji nyalo bedo ni fundore kata nyathi ogamo muya ni. Opimonwa bende ni nyithindo nikech rateke gi mag del pod yom yot mokalo mondo mi gigam kute. Ka wadonje kidieny mar ariyo, daher mondo mi aparni ni wadhi awlainde wa mag simu chon mokalo miyo gi lak seche gi nyalo go simu. Namba wantiere screen mari nyalo oro SMS, namba mar SMS en 23600. Kantiere kod penjo moko matin daktari, kinyalo yiena mondo mi akaw iduok ka wamedo sudo mana kiyiena. Erokamano. Ayieni. Erokamano ahinya. Antiere kod penjo mowuok kuom Paul. Openjo kacha ni iluonge ni Paul Okuto mar Karombe School. Penjna laktar ni bende pneumonia nyalo landore, to kolandore to landore nang'o? Moro nok owinjo kaka ni chako, nyalo pimono kaka kute mag pneumonia landore to landore nang'o? Erokamano Paul kuom penjo maberno. Koro pneumonia kaka athung'a mar obo olandre ka nyathi okawo muya mar ng'ato man gi pneumonia maketo ne kute e obo. Kendo nyalo landore ka ng'ato fuolo to kute ne mag, ka en gi kute mag pneumonia be to odhi kuom nyathi, to nyathi nyalo yudo pneumonia. Mar adek en ka nitie kute moko ei gi iye malandore ka kale remo to donjo ei obo, ema miyo nyathi yudo tuo mar pneumonia no. Magin kute ma nyathi nyalo game muya, onyalo game yamo, to kapo nono ni oyoyo kute go dhi donje oboine to dhi kelo ne chandruok. Penjo machielo wacho kacha ni penjna laktar ni antiere kod nyathi ma jahigni 3. En gi nyathi ma jahigni 3 daktari, to wacho kata ni dende bedo ga mang'ich seche te. Mano nyalo bedo ni en ranyisi mar pneumonia, koso de beni ang'o matimo nyathini momiyo dende sik bedo mang'ich? Okay, nyathi ka dende siko bedo mang'ich nyalo dwaro mondo onene e hospital. Athung'a mar obo
seche mang'eny biro ga gi ahonda gi del machwakore mabedo maliet gi nyathi mathagore gi yweyo gi gik makamago to kineno ka nyathini sa ka sa to dende bedo mang'ich ber kitere ka daktari mondo ng'iye nikech nitie gik moko mathoth manyalo miyo mondo dendo bed mang'ich kamano koro teme anena mondo itere mondo ng'iye pneumonia okel del mang'ich seche te okelo ga del mochwakre Antiere kod simu mar Alex. Alex, hello, penje laktar. Idhi nade? Wadhi maber Alex, machiegni? Apenjo ni ande. Iwacho ni joriemb apiko ofundre gi jaket. Koro hello? Wawinji Alex? Awacho ni ande. Iwacho ni joma riembo apiko ofundre gi jaket sama riembo apiko ni ibiro mako pneumonia. Koro gima chanda ni to ang'o minyisogi ni gifundre gi jakede madongo dongo. Erokamano Alex. Erokamano ahinya Alex. Koro kaka no awacho bang'e mokalo ni koyo kata muya mang'ich ok kel pneumonia, lakini muya mang'ich no nyalo kelo tuoche moko e kor moken pneumonia. Koro japiko ber ka rwako jacket, okay? Mondo airways ge kik hinyre, lakini ok kel koyo mang'ich no to ok kel pneumonia. Pneumonia ikela gi kute kaka ne wawacho ka, nyalo bedo bacteria kata virus kata fungi. Erokamano ahinya. Ne waketo maino kuom pneumonia ahinya kuom nyithindo. Kata kamano penjo no bende ber, omiyo joma neno chenro ma kawuono bende ong'eyo ni kare pneumonia ok kel kod koyo, tikele kod kute ma bende seche ma iywe yamono kata iywe muyano to inyalo gamo kutego. Antiere kod penjo machielo. Owacho kacha ni omoso laktar to en gi nyathi ma jahigni. Wacho kacha ni entiere kod nyathi ma guonyore saidi. Anajikuna to duonde dhoge golo law mang'eny. Daktari ok ang'eyo kama gibende ranyisi mag pneumonia koso ma nyalo bedo chandruok machielo. Erokamano Ruth. Guonyruok gi golo law mang'eny ok en ranyisi mar pneumonia. To nyathi ma jahigni 3 ma guonyre ahinya ber konene gi daktari ma nyithindo kata daktari mar pien dend. Koro anyalo ka en boma mar Kisumu kae anyalo ore mondo ochop aneno hospital mar Lumumba. Wan gi daktari molony gi wechego nyalo konyo nyathino. Wathoro ga bedo kod gik matimore e alworawa, kuom ranyisi watedo gi yien e alwora ka bende wanyalo bedo kod jogo ma samoro ywayo ndawa kata wanyalo bedo kod gik mang'eny e alwora. Kang'eyo ka gik mantiere e alwora bende nyalo chwalo midhiero mar pneumonia kata chandruoge mamoko mag obo, daktari. Koro ka tiyo gi yien kata ndawa kata mago gin waluongo gi ni environmental pollutants. Koro gigi gin gichwalo risk mar yudo pneumonia kuom nyathi diriyo. Mano nyiso post gi muya mar ndawa kata maka kata yien nyalo yudo pneumonia ma yot moingo nyathi moko yudo moko bedo exposed gi gigo. Gima gigi timo en ni gi reduce the natural defenses mag obo. Koro nyathino koromo gi kudni manyalo ketho obo to nyalo yudo pneumonia mayot moingo nyathi moko bedo exposed to kuom gigo. Koro ema watemo wacho ni ka nitie ng'ato e ot
ma madho ndawa ber ko madho ndawa no mabor gi nyathi. To ka watiyo gi gik moko kaka maka kata yien, watigo e jikon maoko ma nyathi ok nyal bedgo machiegni. Nikech gigi hinyo nyathi ma miyo gi bedo gi yot mar yudo kute mag pneumonia. Kaka gin wuon no tok gikel pneumonia, but to gin risk factors kuom yudo pneumonia. Nikech wantiere ka risk factors kanyo, wayudo kacha ni nyathi ma samoro ntiere dala mitede kod yien, nyathi mantiere ot ma imadhe ndawa, nyathi mantiere ot ma iro ng'enye ntiere kod thuolo mamalo mar yudo pneumonia. Wang'iya ne gik mamoko bende kaka kaka kuom ranyisi kaponono ni nyathi ok odhodhe yo makare, ka nyathi ok chieme yo makare, nyathi mantiere bo higni 5, magi bende nyalo medo thuolo ni mar bedo kod chandruok mar pneumonia. Iwache maber. Koro nyathi moko dhodh kuom dweche 6 kapok omed chiemo, nyathino be nigi higher risk mar yudo pneumonia nikech chag thuno nigi gik moko ma konyo nyathi kik yud tuoche mang'eny kaka pneumonia. Koro kaka daktache wawacho ni ber ka nyathi odhodh nyaka dweche 6 kapok wamedo chiemo moro amora, mondo oyud gik mabro konye kik oyud infections kaka pneumonia kuomgi. Nyathi kosechopo dweche 6 ber kichako miye chiemo mamoko mondo odong maber. To koro nyathi mok chiem maber be immunity mare bedo mapiny. To ka immunity ne piny be risk ma yudo pneumonia be medore. Koro emiyudo ka nyathi man gi malnutrition tuore sate obedo gi pneumonia sakasa. Emomiyo watemo encourage ni nyathi onego mi thuno maber, to kochako chiemo bang' dweche 6 imiye chiemo malong'o moyieng' to nigi madini moromo mondo bro konye mondo kik oyud tuoche mang'eny kaka athung'a mar oboni. Kik wil nyakora Mugia Jwang' ni chenro ni penj laktar waseya olendewa mag simu, namba mar SMS bende en 23600. Iwinjo weche mag dhodho nyathi exclusive breastfeeding kuom dweche 6 mondo mi obed kod rateke motegno. Kaito bende ka osekalo kanyo, seche ma imiye chiemo to nyaka wane ni wamiye chiemo ma balance mantiere kod madini te mondo mi rateke ne ka obed motegno, kik obed kod thuolo mamalo mar gamo kute kata tuo mar pneumonia. Antiere kod picha moro ka picha ni adwa ni mondo mi wayuani go nyakora Mugia Jwang' mondo mwang'ie kanyakla. Gigo makineno kuom nyathi to nyalo nyisi ni nyathini nyalo bedo kod pneumonia, to maduong' moloyo te matek ring kod osiptal. Kaka daktari nowacho ni ndhadhune mar chiemo dhi lal, odhi wito appetite, en nyathi ma ok nyal tugo kaka yande no tugo, en nyathi ma ol mokalo, entiere kod chokruok mar del, mantiere kod thermometer, tibro yudo ka thermometer somo degrees 102 degrees kata degrees 39. En nyathi manyalo fuolo, iyudo ka entiere kod chandruok e weche mag yweyo, to maduong' moloyo bende nyakora Mugia Jwang' ka en nyathi manyalo wuoyo, tinyalo winjo kowacho ni kore rame, kata entiere kod duol moro kagima kore leyo seche moyweyo. Kopogore kod mano nyakora Mugia Jwang' iboneno ka kokene kata lwetene loko rangi. Namba mar SMS en 23600. Penj laktar athung'a mar obo kuom nyithindo wadendo kacha ni pneumonia. Wabo ka uyueyo nyakora Mugia Jwang'. Ka waduogo wadhi yaw kendo laindewa mag simu, wadhi matute twagni, to bende nyalo thiedhe, to bende nyalo duogo kata kosethiedhe kod moko mathoth kikisude. Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through Asian temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls, and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. 254-254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. 254-254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. 254-254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. 254-254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover.
E gweng' kama nam chiwo ngima, ng'at achiel ema chiko gik moko duto. Anyuola mabalo ganyuola ok en anyuola, en balo, to balo en chuogi. Sama jalupo kedo gi ruoth, onge mindni, bondo, mana winjruok. bedo maonge geno nyalo miyo ji oked ne ngimagi. An natimo gima miyo moro amora nyalo timo mondo res go ngima mar nyathini. Kata ka ng'ato hinyore, nitie sigeni moko ma ok nyal nimo. Nambe winjo kaluoka, nyalo nega. Kendo en adiera manigi teko mar ketho piny ruoth. Rembo Daniel Lobni. Okay, Nam wiye ukwil. Bwana nam kau gimadwaro bwana. Bwana obro mnang'eyo samoseka. Mirima, tich abich kod ngeso, saa 1:45 otieno. Kik bai. An kae an naparo ni pari odhi otim DNA mondo wayud ranyisi kapo ni ene mawacho ni adier ka kata Karakeshi mawacho ni. Niti koro wacho ni gidhi gitim DNA test. Aneno ka koro en nitie gimoro madhi nyime e pache mabiro miyo wan wabed joloch. To in winja ne pari, an gi sani an pod aparo ni ber ka in bende kae imiyo ranyisi. Adwa ni miya ranyisi ni nyathini en mara Gisanju to kendo ken mara Rakesh. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ong'e strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Thereafter came the 10-point agenda, presented as a renewed roadmap to rescue the country. It has equally failed to change the trajectory of our nation. In failing the plan, the administration has failed to keep Kenya on the development path envisioned under Kenya Vision 2030. Jatend DCP Rigathi Gachagua omedo ywayo e lo jatend piny William Ruto mawacho ni oserem chopo singo mage higni 4 bang' yiero ka jo sirikal to medo kwedo wechego. Risk allowance omedi kachiel gi uniform allowance be wadwaro ni mondo ketie tim. Omiyo wacho ni kata court cases go mukel nyaka show cause letters. Wang' ni awayo jogore gi lak ok wadogi e tich nyakumiwa CBA. Idhiero pod okwako osiptende sirikal kaluwore gi ng'anyo mar Nurses Kai County ma Homa Bay jochiw thiethgo ne omedo chwalo ywakgi. Geche bende luora kumiluore. For example, ka wan gi emergency ng'amo timne operation kata mana Suna West, mwa koro bedo referral to Suna East. Onge kaka nyalo biro. Ok ang'e ni jok leaders moyiero gidwa ni ji otho korka gilosi koso gitemo timago. Uro medo kwako ganda matiyo gi olalo ma Migori ma medo sienyore kendo serocho chenro mag wuoth. Tielo mogik, penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu, wang'iyo chandruok kata thung'a marobo wadendo ni pneumonia
kuom nyithindo. Kapok wachako kawo simbe gima bende waseya online, wantiere kod picha moro maber kanya Karamogi Ajwang' madaher mondo mi ne gigo makelo pneumonia. Ne wawinjore kacha ni gin kute kaka mag viruses, bacteria kaachiel kod fungal, to popogore kod mano nyalo biro kod gik mopogore opogore, kaka ne wayudo kacha ni ka nyathi odongo e ot ma iro ng'enye, thuolo ni mar gamo kute kaka mag pneumonia bedo malo mokalo. Kik wiwil ni tielo mogik waseya online, kendo inyalo go simu mondo mi wapenj laktar. Daktari antiere kod penjo mowuok kuom Gordon, kinyalo yiena mondo mi akaw. Gordon kowuok Rodi Kopany, owacho kacha ni penjna laktar ni ng'ama duong' be tuo no mako, to ka en kamano gi aonda mosekawo higni maloyo 4, onyalo bedo ni en tuo no koso. Entiere kod aonda mosekawo moloyo higni 4, daktari? Erokamano Gordon kuom penjo no. Pneumonia be yudo mako joma dongo. Ema ni kute mako nyithindo opogre kuom kute mako joma dongo. Koro ng'ama duong' mosebedo ka fuolo kuom ndalo makalo jumbe 2, ber ka chope ka daktari mondo pime, mondo ging'i ni ang'o momiyo ma ofuolo mang'eny kamae. Nyalo bedo ni en gi tuo moko mopogre gi pneumonia, nikech higni 4 to en ndalo mang'eny ahinya. Koro Gordon da koni ni ber kidhi ka daktari, to ka duoko penjo mokwongo, pneumonia be nyalo mako joma dongo be. Seche ma janyuol oneno ranyisi aina mani leronwa ka daktari, ma nyathi fuolo, nyathi ntiere kod chandruok e weche mag yueyo, entiere kod kor maliyo, kata ratil ne dok piny, ok ochiem e yo makare, obiro iri, itimo ang'o mondo mi itim diagnosis ni ma to en pneumonia, kaeto ponono ni nitiere thieth, ichako thieth gi kon mane? Okay, erokamano Ruth. Koro janyuol koseneno gik moko kuom nyathine kaka fuolo, kaka gamo yueyo, nyathi mok chiem to biro hospital, wawacho ni pneumonia en clinical diagnosis. Miwacho ni okochuno ni watim test eka wawach ni mae en pneumonia. Koro gima biro timore ni abiro penjo janyuol ni nyathini ang'o matimore, nochakre karang'o, be ne safar moro amora, be nitie ng'ama duong', machiegni kuome mafuolo, kata mamadho ndawa. Koro abiro penjo nikech mano biro konya ng'eyo ka mae pneumonia kata ok en pneumonia. Bang'e adhi ng'iyo nyathi, adhi ng'iyo kako ochalo, ang'iyo kako oyueyo, adhi ng'iyo kilo mar nyathi, abiro ng'iyo ka onyalo bedo gi tuoche moko modak gago ma pod ok ong'ere, kaka tuo mar chuny, kaka tuo mar adundo. Koro kaseng'iye, ang'iyo ka oyudo muya moromo, gimiluongo ni oxygen saturation. Koro abiro thiedhe ka lure gi kaka nyathi nitie. Abiro ng'iyo be ohingre ahinya kata en mawaluongo ni severe pneumonia, kata ok ohingre, waluonga ni pneumonia. Koro thieth biro lure ka en gi plain pneumonia kata severe pneumonia. Koro ka en pneumonia mok en severe, abiro miye yath modhi tiyogo dala. Sana en ga tembe miluongo ni amoxicillin dispersible. To abiro puonjo janyuol gik monego bed nong'iyo ka gisechopo dala gi nyathi. Abiro dwaro nong'i kaka nyathi yueyo, kata ka ahonda no medore kata dok chien. Abiro ng'ise nong'i kaka nyathi chiemo, bochiemo kose podong'ogo gik moko te, botugo, be nitie lokruok moro amora. Bang' ndalo 2 kata 3 ka onge lokruok, abiro dwaro ni odog ang'iye kendo. Moro kapok oduogo daktari. Mano ka en gi pneumonia. Moro kapok wadonjo daktari e kidieny machielo mar pneumonia. Inyalo yiena kawie simb Shem. Shem, hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Machiegni. Iloso gi Shem maber. Machiegni Shem. Penjo mano gido opasore ne lokore ni
Bende ere sign nikech sign baki gino ni mara tiga mara dole. Ere kaka nyalo bedo ni nyalo poge gi gima chalo TB nikech sign gi kaka winjo ka laktar layo kare en gidwa chano. Koro pogruok maduong' ahinya manitiere kind pneumonia gi TB en ang'o? Mar ariyo, athung'a mar ebole seche moko iyudo ka nyathi buto to kitero e osiptal tiyudo ka oonge pneumonia. Iparo nang'o manyalo bedo chandruok machalo kama? Erokamano Nyashem. Ok ang'eyo ka daktari winjogi kosa nuoni matin? Nuonane kiyie. Erokamano ahinya. Owacho kacha ni penjone mokwongo en pogruok e kind athung'a mar obo ma en pneumonia kaachiel kod TB nikech ranyisigi odwa chalore. Kaeto penjo mar ariyo owacho kacha ni nyathi nyalo bedo ni kore ruto to kipime kata king'iye to onge kod pneumonia. Debe ni ang'o matimore ma nyalo miyo kor nyathi ruto to onge kod pneumonia? Erokamano Shem kuom penjo mipenjogo. Koro kaka nowacho ni pneumonia ikelo gi kute kaka bacteria kata viruses, TB en achiel kuom kutego makelo pneumonia. Okay? Koro mondo ing'e ni nyathi nigi TB, obro bedo gi signs mwawachogo, to thothne en ga gi risk factors manyalo miye mondo bed gi TB. Kaka inyalo ni nitie ng'at maduong' man bute ma nigi TB kata mosebedo ka fuolo kuom ndalo mang'eny, kata nyathino owuon osebedo kofuolo kuom ndalo mang'eny, nyathino osebedo e kuma ji ng'enye maonge muya makalo maber kaka e matatu, kata osedhi e rally moro gi min gi kata wuon gi. Koro nitie gik mwang'iyo mwanyalo ng'e ni nyathini nyalo bedo gi TB mok en just pneumonia moro amora. Kwa medo gi mano, sana sana nyithindo man gi TB be ineno ka kilo gi dok piny to gigolo luya mang'eny sana sama ginindo. Koro nitie gik mwabro ng'iyo. Koro kaduoko penjono, TB en bacteria achiel kuom gima nyalo kelo pneumonia. Koro ka nitie daktari nyalo konyo mondo wang'e ka mae TB kata mae pneumonia mokel gi kudni moro moken TB. Penjo mar ariyo okala matin. Ka nyathi kore ruto kata ka nyathi inyalo winjo iwinjo ka kore ruto seche moyueyo kata koruto to onge kod pneumonia. Debed ni ang'o matimore kata ang'o manyalo miyo nyathi kore ruto to onge kod pneumonia? Erokamano. Koro nitie tuoche moko manyalo miyo kor nyathi be ruto to ok en pneumonia kaka tuo mar asthma. Koro ber ka emomiyo kik iwinjo ka ok iwinj ka nyathi yweyo maber kata iwinjo ka nitie loud breathing or noisy breathing, ber kichopo ka daktari mondo one nikech kaka ithiedho gi be opogore. Koro ok wacha ni mae pneumonia kata mae ok en pneumonia tiwe kanyo. Ber ka ochopo ka daktari mondo daktari one ka mae ok en pneumonia, en ang'o kendo kaka asthma nyalo miyo kor ruto kamano. Yadhe be opogre. Koro kibet gi nyathi e ot tiwinjo mano, ting'e ni nyathi koro nyalo hinyore moingo kaka onego bed ni timore. Erokamano ahinya. Ne wantiere e weche mag thieth ni mulonwa kacha ni kidieny mokwongo kata normal pneumonia en nyathi mibro mi yath to dok dala. To kata kamano yiena mondo mi akawie simu kaeto wadhi nyime. Halo penj laktar. Hello doctor. Owinji machiegni? Hello. Machiegni penj laktar. Apenjo ni nyathi nyapalo kore chura kone winjo kata kore dobeni kusaini. Ok awinji maber ahinya. Timo mos wabo
kwayo mondo mi kaw na simu no katuchwal na penjo. Daktari yena mondo mi kapok watiko kidieny mar ariyo mar thieth ni awinjo kata kimulo kata pneumonia motegno kod samoro mokotegno. Kang'eyo ka gin stages mag pneumonia koso antiere kod picha moro ka ng'iye kinyalo konya godo mondo mi lene nyikwara mogi ajwang' stages kata kidieny mopogore opogore mag pneumonia. Ma nyalo konyowa daktari koso to kapono nyalo konyowa ang'o matimore kind stage 1 nyaka stage 4. Okay. Erokamano. Koro stages mag pneumonia gi en gik matimre ga e obo sama nyathi osechako bedo gi pneumonia. Koro stage 1 en congestion stage to mane kuma kute ekodonjo e small air sacs to sama gitimre kamano to immunity temo mondo okegi mondo gihiny nyathi. Koro sama mano timre wayudo gimiluongo ni inflammation. Koro obo kanyo pong' gi pi emomiyo waneno ka oxygen ok dhi maber. Koro stage mar ariyo waluongo ni red hepatization, inflammation odhi mbele. Koro iluonge ni red nikech koro obono bro chalo gi chuny, gin ga rangi machal. Koro stage no sama inflammation odhi mbele ibro yudo pi ni kanyo kata red cells be chopo kanyo gi cells mag inflammation matemo mondo gigol kute ma nyalo bedo e obo kanyo mondo nyathi ochangi. Koro bang' ndalo 4 to ndalo 6 wadonje stage mar adek miluongo ni grey hepatization. Mamano koro del osetemo deal gi kutego maber. Rangi mar obono be lokre ka wuok from red to color grey. Kasto koro mogik en resolution ma koro del ose deal kod kutego. Koro ineno ka nyathi koro ochako chango. Kae onega amed ni lure gi kudni ma kelo pneumonia go. Ka en virus, seche mang'eny virus onge ga yath. Watimo mana gimiluongo ni supportive care. Wamiye thieth ma konyo mondo obo dhi e stages 4 go. Koro kosechopo stage mar 4 mar resolution stage no, koro osechango, kudni go osegol gi del osegolo kudni go. But wanyalo yudo ka nyathi no hingre ahinya. Koro instead of resolution stage no wachako yudo gimiluongo ni complications of pneumonia. Kaka wayudo ni pi mane nitie kacha cha lokre bedo tutu. Ya koro waluongo ni emphysema mano koro nyathi oingre kabisa makoro dwaro kata mondo dhie ICU. Koro stages gi ok wanyal neno gi e nyathi ka wang'iye kamae. Magi gik matimre e del nyathi sama pneumonia chakore nyaka sama pneumonia chango. Emomiyo ineno wawacho ga ni nyathi kosechako bedo matuo mondo obed kochango wamiye kata juma achiel kata 2 emodoke kaka nen ga kapok ochako tuore. Aneno ka thuolo mayo wawang'wa. Kaka winje maber. Wawinji maber mokalo. Thuole madema wawang'wa. Kata kamano wach mogik kotende kod tuo mar pneumonia athung'a mar obo kuom nyithindo. Inyalo nyiso nyikwara mogi ajwang' nang'o. To pono ni wadwa neni wadbiro Kisumo kanye kinyalo miyo namba mar simu bende wanyalo duoko erokamano mathoth. Erokamano. Koro gima daher ni wang'i bang' about tuo mar pneumonia ni. Pneumonia nitie gik mwanyalo timo wan e ot mondo wame nyithindo kik yud tuo mar pneumonia. Mokwongo daher jiwo wani walogo sate. Waluok lwetwa ka wasefuolo. Ka nitie jomadongo mafuolo e ot onego gibed thenge gi nyithindo, kik gibed kamoro achiel.
ka wan ji mang'eny e ot ber ka wayawo dirisa kata dhot mondo muya odhi okal maber mondo nyithindo kik yud kutegi maber. Ka nitie ng'ama madho ndawa e ot, dakwa ni onego omadh ndawa mabor gi nyithindo nikech waseng'eyo gik moko kaka ndawa nyalo timo ne nyithindo. Nyithindo ber ka idhodho kuom dweche 6 kapok wamedo chiemo moro amora, to ka gichopo dweche 6 wachak miyo gi chiemo ma waluongo ni en balanced diet mabro miyo gi very good immunity. Koro nitie gik mwanyalo timo mondo watem rito nyithindo gi mawacho ni immunity gin piny. An kaka Dr. Chieng iyuda e boma mar Kisumu, nyalo yuda Kisumu County Referral Hospital kata Lumumba Hospital. Kibiro timanya Dr. Demto wang'iyuda. Erokamano nya Dr. Chieng Amor. Kendo duoko ni erokamano mathoth kuom puonj maber mimiyowa mar pneumonia. Ok en gima ikelo kod koyo, ikele kod kute. Kaito bende ka imiyo kata ka imadho ndawa kuma nyathi nitiere ibo ketho rateke mag del mar nyathi. Kopogore kod mano, ka ji odak e ot mang'eny, yauru drisni kachiel kod dhoudi. Luoko lwedo kod pi mamol gi sabun kinde ka kinde, mano nyaka watim mawin puonj ma wayudo kowuok kuom Dr. Chieng. Daktari, erokamano mathoth ne oganda wa mantiere e boma ma Kisumu, momiyo chenro ni obedo kare, erokamano mang'eny. Umiyo chenro ni obedo maber mokalo, kamoting'o JF kachiel kod Wendi Akinyi gini, erokamano mathoth. Ne oganda wa mantiere godo studio Nairobi, erokamano ne director na Alex kachiel kod producer na Papecho Koth Nyameja, erokamano. Nyaka kendo odiechieng' machielo, ani luonga ni Ruth Otieno ka wacho ni ngima en mwandu, oritiuru masane.